Adwa ni mondo awach ni bedo jalup mar gavana nyaka nene pok nobedo tich mayot. Wan kaka wan joma ne wan jolup gavana, nwachako kata mana dongruok mane waluongo ni riwruok mar joma luwo governors. Gimomiyo nwachako mano niwach nwaneno ka ne ka wabedo gi governors to ne bedo ga pek moro. To nwadwa ni mondo wati maber gi governors wa. Koro wachako gimiluongo ni ni riwruok mag governors mondo deputy governors mondo gibende gibed gi duol ma ginyalo losogo to kendo ma ginyalo winjrego gi governors. To naneno ka mano nokonyo kabisa mane koro miyo ji mang'eny ne nyalo tiyo gi governors kaka nyalo. But kata kamano, tich mar bedo jalup mar gavana ok en tich mayot. To nyaka bende en tich moro amora kaka mineno. Kata ibed ni in jalup MD, kata ibed ni in jalup mar ng'ato ang'ata, nyaka ing'e ni in ema in jalup. Ng'ama gavana nitie to en ema en gavana to in miluwe kendo in ma nyaka ikonye tich manuriworue. Niwach gavana ne yieri mondo ikonye tich. Tich mar bedo jalup gavana ok en tich ma in iwuon iwacho ni niwach nawuok kama kama. Samoro ne nyalo betie ni niwuok kamoro kata kaka koro an to nabiro niwach ne an jasiasa to abende nokona mondo ariwra kaka party nokona. But e ng'enyne kata matimore kaka koro mineno kata ma Siaya cha, ne gavana owuon ema noyiero jalupne. To onego bed ni giwinjore. Ma ka nitiere kama ne ok ginyal winjore, to en gima koro ok wuog e pap oko. Ne gidhi to gibedo piny to giwacho ni kama kama ema aneno kama, gavana kama kama ema ihinya, kama kama ema hinyora, kare jopiny. To ma koro wuok ma koro dog hinyo jo Siaya madwaro dongruok ma ni gineno ka timore e wi pinje moko mag Luo ni, en koro gima bedo marach. Mano ema dawach ni dahero situation kaka mosebedo jalup gavana madibed e winjruok. Nikech ka onge winjruok to chando kendo nyalo kelo kosa ma ok giwinjre godo to ok ber ne jopiny ema duogo hinyore. Ka lieche ariyo gore to jopiny ema hinyore. Mano adier, erokamano ahinya. Koro we wadonjane koro e tiji e kaunti ma Kisumu. Mana kaka inyalo lero ne jopiny e kindegi, nyalo bedo ing'e ni ng'ato